Ang'eni mano bende wabo bedo ka watwake nyalo bedo ni onge mar pesa kata nok mar pesa ema bende pod imono rawere mar mondo mi owuog oko olar kombe mopogore opogore mag telo kosango matimore. Yiena mar mondo mi arwak Millicent e twak kapok adhir Aaron. Millicent, in korka kori kiew makoro IEBC dwa keto ne jogo malaro kombe mopogore opogore mag siasa. Inene kor yo machalo nade sire kose winjo be ni iweya pap kila ng'ato tiyo mana gi pesa kako dwaro ola pesa e ground kaka josiasa dwaro. Okay, mokwongo ago erokamano kuom rwaka odiochieng' ma kawuono. Mar ariyo yiena mondo kawuono amos dawa Agnes Mugwang'a e dala mar Alego Seje kacha mano dana monyuolo mamana kamano. Aiwena mondo amos jo Kibera tetete kendo mondo agon gi mos kuom gino magisebedo ka gikale. Kibera osebedo gi challenge gin thoe mapoya poya moko osebedo mayot. Agon gi mos ahinya family gosiepe. Kaeto we mondo amos jo kanisa Legion Maria piny mangima kamano. Koro kadwa wuoyo e wach IEBC ni an koka kora okanyal pinge to kanyal supporte but ndiere. Nange momiyo wacho kama nikech nitie leaders moko ma ng'ato setiyo to gima notimo onge. Kisetiyo to gima nitimo onge, don't waste your money nidwa campaign go kuom japiny. Bora gima nakwayo IEBC nigi tim free and fair election. Ineno kage timo gima chal kamano wach pesa ni ok dhi bedi nikech wach pesa ni kagi kete to challenges dhi bedo mang'eny nikech gidhi rango ni ng'ano mochopo limit. An on my side kika giket limit nikech nitie ng'ama nigo kijende ginyalo neno kijana ma pod tin to nyalo yudo boost nyalo supporters from back to gie to gi support mochop that limit to kapodo ka dware to ok dhi miye. Koro on my side aneno ni highways en limit ma owach ni ok winjo be ni ikale kaluwore ni nikech adira nitiere jogo ma kata kuom ranyisi jatend piny sani oketne omenda mano madirom bilion 4.43 ma ng'ama laro kom ten piny Kenya ok winjo be ni kalo limit makamano. En mana mar gayo mar mondo mi kik ti gi pesa mathoth ahinya e campaign kaluwore ni seche moko ma nyalo influence the voter kaluwore ni voter nyalo neno ni ng'ane momiyowa pesa mathoth kosi ino ok winjo be ni keto mano winjo be ni iweya kosi ang'o mitemo le nikech adira ok ni ji laro chopo limit no keti mondo kik ng'ato kale kik ng'ato chope bilion 5 to winjo be ni en bilion 4.43. Millicent Joyce gimomiyo an wach ni pod awuoye ng'ato example ng'ato kaka president en ng'amo mako piny ngima nyako brand geche nyako tigi pesa koro samoro ketne limit no dhi yudo ka koromone limit tin dhi miyo kochop kuonde moko mowinjore. Ineno emomiyo wacho ni lure kod kiwango mar ng'ato but gima duong' wach ne japiny natim ang'o asebedo katim ang'o inyalo bedo ni onge go Joyce si lazima mtu afike limit kaka giwache no inyalo bedo gi kata 0 to kata inyalo bedo just gi 1 million to 1 million dini isetim ang'o ne japiny ng'is japiny gima isetimo wach pesa waket chien emana neno on my side. Aaron ang'adi e kinde mane wantiere kod achiedh nade mar tudruok matin kodi in koro pachi en mane? Mokwongo mana kaka nawacho ayie kabisa gi paro mar IEBC mar keto ne jochung' limit